ahero wacho ne jothurwa ma joluo onagi wamakre uru kik wapog kuchwa wariwre kanyakla mondo wa support William Samoei Ruto e second term mare mondo mi wadhi wayud kaka wan bende wabede mesa wabagen kode wang'ise ni wadwaro magi e kadipo katelo dhi thurwa nene wan mana gi gik moko adek aparo ni wan gi jadek manyomiyowa PS Raymond Omolo to wantiere gi PS Oluga to wantiere gi CSS Ariyo wanyaka gi Attorney General to wan ga Attorney General gi matin manyo wayudogo at least okelo lokruok thurwa to koro ka wanyalo dhi wamiye lwedo donge koro wanyalo dhi yude gimoro maber bere molo manyo wayudo matin ni an mane momi asiro William Samoei Ruto e tam mare mar ariyo tingeni tiga wach moro ma josiasa bende ohero ahinya mar mondo mi kik waken e dera achiel mano tiende nang'o nikech sani ka koro waluwuok jal machiel samoro bende biro bedo ka wuok mano tiende nang'o sani to ok wanyalo wacho ni kik waken e dera achiel dero manitiere en mana dech William Samoei Ruto mane kama chiemo nitie maka jowa odonje to biro yudo kaka konyore nikech ka wawacho ni wadhi Kalinda Mwananchi wa support jowa gi no dhi Kalinda Mwananchi jogi jomoko ka dwero to ng'ami dwero midwa no mani to ma to ng'ama onge inyalo mamae kanindo tere to be ok onindi kech an pok aneno kuma oninde paro mar ni nyalo mae no be maonge pok obedo emomiyo anyiso jolinda Mwananchi giban piende ka jowa ni kono gibi giriwre koni wadwa adwar gima wadwaro ka Rais William Ruto ka Nyoro dhi Nyeri akalo Mukurweni